Eliminate cervical cancer from our country. Rowere mawuok e kaunti auchiel ma kadho nam chumbi obago romo Mombasa mar twak e weche mag dongruok kaachiel gi weche motegno mamulo riwruok mar piny Kenya. Kane giwuoyo bang' romono, gidwaro mondo mi chenro mar konyo rowere mong'ere kaka Nyota mondo okony rowere duto mawuok e tunge te mag Kenya kendo gidwaro mondo rowere oti maber gomenda go e yore manyalo loko ngimagi. Kata kamano, oketi weche mag twak nyime kaka okang' mar chopo dwach rowere duto ma thurka. Wacha wale viongozi ambao wameanza huu mchakato wa kuleta watu pamoja, na sisi kama vijana tuweze kuhusika katika huo mchakato. Tuje tuitwe, tulete yale zile shida na yale maono na mapendekezo. Tunataka tuhusishwe katika masuala ya maendeleo. Tunataka tuhusishwe katika mambo ya kujenga sera. Tusiwe watu ama wafuasi katika masuala ya siasa. Sisi kama vijana tunaamini ushirikiano na kuwa na kiongozi mmoja mwenye anatuelewa maslahi yetu, mwenye anatuelewa matakwa yetu ni muhimu zaidi. Na kiongozi huyu tungependa anapofika pale katika lengo ya kula National Dialogue aongelee masuala ya Mombasa na aongelee masuala ya vijana, wa mama na vile vile wazee. Ali Hassan Joho, yeye ndio imeonekana ako katika ile kipaumbele ya kuleta watu pamoja kuzungumzia ukanda wa pwani. Ndio maana tunasema tunaamini kwamba sisi vijana na yale mambo yenye inatusumbua, tukiketi chini pamoja na yeye wakati atakuwa anafanya mazungumzo yake pale mbele, mpaka maoni yetu kama vijana. Manake wakati huu hatutaki tuambiwe tutakuja kuwafanyia sisi, mtufanyie hivi na hivi na hivi. Familia moro e gweng' mar Stella